ewi tho mare. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins Okaka. Ywaruok mapek sani koro mienjo ewi paro mar dwaro loro mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga of Science and Technology bade ma Siaya. Ma en bang' kanyo jaod bura ma Alego Usonga Samuel Atandi kweth jolony paw somo jotelo mawuok e gwengego kaachiel kod manen gavana machon mar kaunti ma Siaya Cornel Rasanga bende wuok oko ka gikwedo okang' ma kamano. George Amolo, reporter marwa e kaunti ma Siaya, miyo waler mathoth. Mane ane kom na yiero komiti moro manotel gi Professor Wawachola ka wanyalo establish University Siaya. The full faculty mar agriculture mabondo nenga Siaya. Koro nyocha winjo ne jo sirkal county government ma Siaya dwan mondo odhi oter headquarter mar county e university kanyo mondo university ni ochako joge mondo chako dog bondo. Mano gavana machon ma Siaya Cornel Rasanga mabende koro go duonde piny kokwedo malich mokalo weche mosebedo kaliekore ni paro nitie mar daro mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga bade ma Siaya mondo miyo chiw thuolo ne gedo mar log tich ma Siaya koluwo ni log tich mane ogero e kinde mane ni ofis ne en motegno ma ok ne tiende gero log tich machielo. Headquarter mar governor na segero kanyono mano can serve the county for the next 50 years. Pesa modong mondo gichir kundi ma critical ok ni gero county headquarters manad. Koro agombo mondo jogo rescind decision mar keto Kagolo University kanyo. Magi owacho e sama kweth mar moko kuom jopiny kotelnegi gi Joram Nyanga to wuok tung mosuo gi jaod bura ma Alego Usonga Samuel Atandi to kod gavana Rasanga magi kono mondo mi gavana ma Siaya James Orengo thuolo mondo titije. Waneno kam jumbe ma Alego Usonga mowacho kamano no to gavana to onge kod teko iwach ma university nikech university okobedo devolved to kowacho ni gavana dwa kawo pesa dwa gero kodo headquarters kanyo. Headquarters inyalo ger maonge budget nikech kwarango budget mar jo Siaya onge kama ondiki ni gero headquarters. Nya winjo kata ka gavana ma Siaya ma former bende loso ka wacho ne dini dwa ni gero university ndalo mane Rasanga en gavana kae Orengo ne en ga senator onge chieng' kata odiechieng' achiel mane Orengo yware gi ng'ut Rasanga emomiyo wawacho ni administration mar Orengo owe chando Orengo we Orengo ti. Weche motiel gi nyawadgi Francis Amolo. Wan kod gimiluongo no distribution of functions between national government and county government. Mheshimiwa Atandi onge maber kabisa. To king'iyo kako behave koro donjre kod governor modwan mondo gore kod lweny. To onego be no mi office mar governor heshima. Sama wuoyo kodi ni migori ta gidaro teachers college keto university kanyo. Onge ng'ama osekwayo county government law nikech kidwa gero university in miji pang. Gima advice Atandi mogik diere manyocha nitie problem kind gavana to kod Wandai to kod senator gen. Nyaka nyokwer jogo pok waneno ng'ama wuoyo. Ok wang'eyo gimomiyo Atandi ingilia gavana. Wanyise ni mondo stop otitije owe gavana be notitije. Magi giwacho e sama jaod bura ma Alego Usonga Samuel Atandi to noselando ni kiny tich ang'wen gichano bago ng'anyo mar tipo mar kwedo ndamo moro amora madibedie mar daro bad mbalariany no. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Collins